Speakers mag od buche mag county e pacho ka koro kwayo od bura mamalo mondo mi okadhe chik mabiro chiwo thuolo ne migawo mar omenda chwalo omuom achiel kachiel ne county assemblies ma okete lwet jodito mag county mideno ni manotend county. Maen wach mane osir lwedo gi Spika mar od bura mar Senate Amason Jeffa Kingi mane oyawa yanga romo magalamoro mokelo kanyakla speakers mag county assemblies duto 47 e county ma Mombasa. Joja oko miwa mathoth kaluwore koda romono. Romo mar ndala dek makelo kanyakla speakers ma county assemblies duto e pacho ka ne ochakore ayanga e county ma Mombasa. E romono mageto tiego speakers manyocho yier chenro mag tayo od bura kaachiel kod tudruok mantiere e kind tend county kaachiel kod mano mar piny owacho mamalo, weche mag omuom mag tayo od bura ne onyiedhore. Spika mar od bura mar Senate Amason Kingi mane en wendo moyiedhi ne okoni dwaro nitiere mar chuogo chik mabiro chiwo thuolo ne migawo mar omenda chwalo omuom achiel kachiel ne county assemblies. This is a matter I personally feel deserves to be treated with utmost urgency for purposes of expediting the work and operations of county assemblies, which are a key cog in the wheel that is devolution. Isani, pesa madi county assemblies lower treasury, tiene lower executive. Tonite yuwa katadwaro mara members mage assemblies mondomi sama treasury chiwo pesa gi to gichiw direct madi assemblies direct mako kadho kum korka executive nikech dibed matek kabisa ka idwa oversight executive to en kende manyaka umi pesa kitim oversight. Therefore ana daer ne mondo jogi wachno maler nenti jo mibadhi ko yudi timo gango mondo watim kodgi gimonyalo timo kodgi kwa wegi aweya ni gitimo kaka gera ka assembly mwaka ka nyicha onge order structure onge ko uriya dia kanyo chalo bimbe madhi modonji mokia kuma to the so nyako riwa los gigo mabed maber mabiro konyowa gi governor mar county. E romono, county assemblies ne bende ojiwo mondo miyo kadh chike mabiro miyo giyudo omuom mabalang' ma ok mana keto geno margi e omuom mawuok e tend piny owacho mamalo ma samoro deko kendo rocho moko kuom chenro monego beni tayo kod tend counties. As we pointed out during the launch, on-source revenue has been a sleeping giant that needs to be woken up to help liberate our counties from the shackles of absolute dependence on the national exchequer disbursements. To dwarore ni bang' ndalo prochiko kosekadh budget to ikadho gi miluongo ni finance bill. Nitiere counties mang'eny ma leo kapok otimo ma. Miyo sama ichoko osuru kapok okadho finance bill tiende ni ichoke tok chik. Nyoro na wuoyo gi ng'ato man check collect pesa e chichi. Ko en chiro montiere ong'ero en kadem kocha. Nigi yudo 30,000 kende to nyaka nyawo ayako bi office giyudo 1,190. Ngije ni nitie midhade man chakawo pesa 70,000 shillings. La like that. So waparo ni wabiketo ginene mkakati maka itimo revenue collection to oklal. Moko kuom midhieche magikone okwako thoth tend counties en ni moko kuom chenro pod ok ta kaluwore kod chik mantiere to chutho mago matudore gi weche mag choko kaachiel kod tiyo gomenda. Taxes ka ji wakacha to jibiro kato jigika kendo kamano kidhi malo pod ok berna kichoko njatimre kamanga chewuka ni adwaro pesa makama de timo gima to structures okolo abiro kwayo jo Migori County Assembly ne walo structures iga manyo kadho nywa kadho bills ma oingo 50 gi wiye to pod nyaka los ne gimno ni regulations kendo nitie moko bende manyaka losi kaka koro Kisumu County Rating Act dwarore kabisa mondo watim mapiyo eka mondo mi sirikal mar Kisumu County thuolo mar choko osuru kuom jogo man gi lope kata man gi udi e county. Mago mana moko kuom weche mitwaki romoni mochakore kawuono ayanga mokelo speakers duto mawuok e counties duto 47 e pacho ka en twak magibago e thuolo mar ndalo adek ka giwuoye kaka gidhi keto chike kata kaka gidhi chuogo chike madhi rito tend counties magiae. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.